mesa mar ohala piny owacho mar kaunti ma Migori lero ni ok gidhi luwo chik mane ogol kodo mar jotich ma Kisumu mane ogolo chik mondo jotije ma Kojolo mane ochungi tich kod piny owacho mar kaunti ma Migori duokie tich. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Olima wacho ni chik ne ogol kodo ma ka kinde ma orak mane mi jotije mag orak mane tero bura e doho ne oserumo. Olima wacho ni bedo ni kinde ma orak margi ne oserumo onge kaka kaunti ma Migori nyalo duokogi e tich nikech en e tok chik. Jagoro mar kaunti ma Migori wacho ni jogo mane ochungi tich gi sani nitiere kod thuolo mar oro kwayo manyien mondo migi orak kod kaunti ma Migori. Kaka ing'eyo tich ma Kojolo ma kata iluongo ni temporary work en tich madhi dweche 3 tichake welo. Koro kane jalo nodhi doho gi wach mar jotich ma Kojolo masano, kane bura odhi kanyo bura doho no ogolo duoko to yudo ka koro thuolo mane ondikgie ma dweche 3 cha oyudo koserumo. Koro tiende ni order no kata doko ni ogole to en order ma koro kwanya implement nikech contract as at that time oyudo kanyo oserumo. Nitie ywak moro ni jotich mane ogol mane ma Kojolo go ni nitie moko kuomgi mane pok chudo gi kodonjo. Koro wasetemo e departments wa kargi 17 kata 10 king'iyo departments madongo odong' departments 2 ema ng'eyo ni nitie jotich moko matin ma osachgi pod itieko. To one committed ni kapok higa ni orumo financial year marumo tarik 31 dwe mar 6 ni orumo to wadhi tieko gi te mwabed ni onge jatich mosetiyo to luche cha pok omiye.